salute. Ingeni ipenjo ni kuro kadina gitime dong de kurongi. Omiyo kata joma wacho ni gima gitimo notin okachagi kanyo. Gitimo gima at least iluongo ni institutionalization mar nying Dr. Odhiambo Mbai. Kendo kata kidhi to kodi nyalo koni kare wuod Homa Bay. Wuod Luo ma ratipo ni jogi nogo e piny nong'iele piny mana nikech ok gidwa ni mondo mi ideas gi paro manen go maliw ka emomiyo kata ka nitie kuonde moko mong'ikni e devolution ma kadina entiere tapani dinomiyo nikech kapan implementation mar gika ne osetimo na research manotemo keto kanyakla na ok gik nikech inyalo paro ka onego beni kore dhi kao report mar devolution kama jok moko odhi chiele mach but Adam Saked ka Nairobi ka ma kendo koro waonge koro wanage ywak to bang'e no Omina Njela kone kata ginegowa we achaka bedi komne mana Dr. Dhua Weti wuod Karachuonyo odhi obedo mokoni kata tek kata yot devolution nyaka wayudi but mama Fibia siyo gimomiyo akoni nyaka oluongie miyo bende diere ka kijingeni mama Fibia siyo ji okong'ega mang'eny ni ng'eny ne weche mineno kano chung'ne kidete moltegno kabisa en ratiro mar ji duto lakini kochako gi nyithindo kochako gi joma mine kochako nyaka gi joma tiyo sana sana ing'eni ndalo no prison service iyudo ka kuonde go na tek ma in kata koteri tini ng'ami buli mondo mitho irum tingineno transformation moa kuro ma kukuro chopo kamidwaro jok ma inyal yier ni dichung CKRC Constitution of Kenya Review Commission ma koro Yashpal Gai keto jakom mano koluwore gi chik maniluongo ni CAP 3A chik mane bunge okalo Nyagoro Obisa oketi achiel kuom commissioners matayo weche makoro ineno koket kata na the Bill of Rights kidhi gimiluongo ni Article 27 pend chik pirariyo ukone equality to gi non-discrimination ijaloko mang'ula weche maka kweda bedo maonge rangi pien dendi kamileme duto equality jiduto romre kendo equity matiani nitiere wanyalo romore to samoro wayombore in height koro nitie gima gara kigero to kiger ni iparo ni ambe kadhi donjo kanyo kikago wiya in other words kuonde moko bende nitiere makaka ni ji ochako dongo to nobedo neglected na ji ojwang'o maonge kaka inyal konygi koro mag equity ma emomiyo kelo gimiluongo ni equity matiende watimo affirmative action mondo jogo gimbe giyudie ratiro margi okel gi malo koro Nyagoro en achiel kuom commissioners manochung' kendo motegno momiyo weche duto kaka singo makoro waduogo bedo go bang'e 2010 makoro wakoni maen waketo kanyo ting'eni Bomas kacha